Wacho weche mang'eny wach mar kwalo kura. Karlendo. Okwan Karlendo kanyo. Okada bedo ignorant mar wacho ni mano gimok nyal timore. But nyaka wati gi science matin. Ki explain gimomiyo kwalo kura tek. Kwalo kura tek nikech katiba wacho ni IEBC chairman nyalo malando kura result ma is verifiable. Ka ok onyal verify to onge ma nyalo kawo gino ni en result. Ok onyal chiwo chado okinyo lando ni Rais William Ruto totam oyudo kura mara moka kama. To ko penye to kura ni owuok kanyo to konyal verify. Nyako verify kura ka kura kochakore polling station. Kendo kidhi e portal mar IEBC to gi post result mar polling station ka polling station. In fact, od jowi Karamogi ka nyalo riwo kura kaluwore gi IEBC o post kacha malandi ni ng'ani president ka luore it's not a law. Pok law tamu completely. They are proposing ni kikotem nikech ging'eyo ni katiba wan kai sani oyienu unyalo kaka kura magi post kacha to riw to mane result nikech kura mogo e polling station e kura. Mano is the truth. Okinyalo loko mano. For someone to change kura mogo e polling station nyaka staff e polling station kapoko wuok kanyo mi mede wiye i polling station kanyo mu sign a document e polling station kanyo mu go picha gi BVR kit ma uore portal who can result. So pod jinsi ni ene gi power mar chungo Jose Kamago no wuok kanyo pod jo piny yani age nyalo pod jo piny nigi nyalo mar making sure ni ginyalo verify result molandi gi IEBC chairman Jose Kamago mane wacho ni kawo form kose wuok e polling station to loko gi e kor yamo to ndiko manyien to post e portal idonjo ka gino nyalore tiegruok mara NIT an ja IT koro ka wacho ni mano gimo e gini penjo gini en JPEG koso en PDF mago terms mag papers nikech tiere kako go picha to bira kan JPEG ok inyalo ke PDF koro mane gima into penj kanywera like the fact en ok inyalo edit kura mongo ng'o primary school kamago e kura to go gi BVR kit picha kosto bedo sign gi agents te to ore portal ok inyalo loko that is the result kanye michache kura kanye ma joma kwalo dhi kama uonge like what region achiel Mount Kenya to gi mede polling station to gi riwe together to gi ore kose bedo mang'eny koro ko biro malo ka to un koro complain ni joge medo ere ka gin turn out mar gi 99 to maro en 70 ma 99% is not scientific jomoko no tho jomoko no leo definitely e kaki kwalo kura en another very simple science to nigo bini jensis gi jomodhi school properly no bini gi understanding in magi nyalo chungo kwalo kura kochopo sago kura but josiasa jogo mar involved groups kamari onego wadhi piny kata chande wakony IEBC ndiko jopiny inyalo dhi e constituency mari kuyudo resource moro matin tugol gi bed mobile giweni to jepo e constituency office ginyalo dhi e polling station ni this ward mondo ndikruok no bed maber kidwani mondo team change e area ni e lokruok mar go kura. Michael, sorry, Joshua, idwa